Oganda jo Kenya kuma tek. Ka odhi nyime kod weche manyien e lak sechegi pod mana nitiere buore Nairobi kaendi kama yudo ni jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni koro owuok oko kaseyo paro manyocha ne ochwal kod ogaye mar ODM Raila Amolo Odinga mar mondo mi oganda jo Kenya obedie kod romo moro mar galamoro mar timo lalruok ma bende nyocha notiso ni intergenerational conclave ma biro rango moko kuom midhiero ma pod okwako oganda jo Kenya nyaka sani momiyo ng'anyo mawuok kuom rowere kata mitelo kod rowere osebedo kadhi nyime e pacho kaendi. Kioni wacho ni magi gin mana riekni ma Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto ni godo mar ketho kinde ka owacho ni jotelo ariyogo ong'e ni kinde mar jatend piny Kenya William Ruto oserumo kendo onge gimoro amora monyalo timo gi e thuolo masani ka okoni oganda jo Kenya ong'eyo kaka ginyalo tieko midhiero ma gin godo ka okoni dine ber ka okete tim moko kuom winjruok mane ochopie kokalo e romo ma bende nonyuolo lipot mar NADCO ma nyaka sani okoni pod gamo mana buru e kabat. How can we finish the 2 years left? That is a question Raila and William are asking themselves. And the con game that they have come up with is now a conclave. I call upon Kenyans to reject anything that cause us to sit together, because if we had any intention of discussing the issues that Wakenya walikuwa wanataka kuziongelea, we would have done it at the NADCO. Remember, during the NADCO, we also talked about the same issues of cost of living, the economy of this country, governance issues, accountability, justice, and those things. Ma en paro ma bende osir lwedo kod jagoro maduong' mar duond bura mar National Liberal Party Omondi Koyo ma okoni jatend piny Kenya William Ruto owinjore bed mana ni chiko ite ne ywak mawuok kuom oganda jo Kenya ka dine bed gino maber ka oluwo manifesto mare manotiyo godo kisera mar ombulu kendo neno ni oketo e tim singo manomiyo oganda jo Kenya higni 2.5 ma osekalo chien. Weche mag dialogue gi en ena ukora ma josiasa ong'eyo kaka gidolo godo ga higa gimoro. Sama giseng'eyo ni gichwanyo jopiny, to gidwa ni mondo koro giduok mirima mar jokeny piny ka ginyisogi ni anie koro wawinjo mirimbu koro ni malo ahinya, koro bi anena uru mondo walalre. Dialogue sani monego bed ni wabedo godo kaka jokenya en ni migosi William Ruto odhi ong'i anena manifesto mare gi singo manoketo ne jopiny. Mano e dialogue monego bed ni obedo godo sani. Gima wadwaro kaka jokenya sani en ni sirikal matiyo sani endi owe tiyo gi teko mokadho chik e hinyo nyithindwa. Sirikal man sani endi okwer polis mondo owe go nyithindwa bunde. Onge makosa ma nyithindwa notimo kane gidhi e ndara. Ka nitie ng'ama nodhi e ndara to ketho gir ng'ato, mano en en jamahundu. Jamahundu onego bed ni imako titere e court, kaeto court ng'ado ne bura kaka owinjore. To ok inyal kawo bunde ni inego nyithindwa nyaka ng'ama uso mana buog rombe, igoyo risasi kaeto ichinjo mana ka gweno.